Jogo mosetonge magi ochopo jiareyo kaluwore kod ng'anyo mane obagi boma Nairobi kae odiochieng' manyoro ne oganda go bende kwedo paro mar chik mar omenda ka bende koro kweth mar Azimio dwaro mondo mi ogai mar obila Japhet Koome ogwe tao e kinde no mabende dwaro mondo tim nonro mar ng'eyo ni en obila mane mabende ne ochielo rowere ariyo go gi magina ma ochuo nego ka bende mage timore oganda mawuok kar chung'o bura mabondo bende ne obago ng'anyo malich ka gikwedo jaod bura margi ma odiochieng' manyoro ne ogombolo mar yie ne paro mar chik mar omenda ma higa ne nyakoro mogi warangane moko mwechigo mawamiyo pek. Ile direction walienda kukimbilia hapo ndio alishutiwa. So wenzake ilibidi wakimbie sababu pia walikuwa nakimbilia maisha yao. So after au polisi kutoka ndio au rafiki moja ndiye alirudi nyuma kuangalia kwaji akapata amebleed kabisa. Familia mar Rex Masai wagora tichgi kagi wacho ni nowe nyathigi mothom tok goe lisasi gi obila odhiambo manyoro. Koome, we know that you are vicariously liable to the murder with malice aforethought of one Rex, and therefore you must resign. Kweth mar Azimio dwaro mondo gai mar obila Japhet Koome ogwe tao kaluwore kod nek mar rawera e kinde ng'anyo manyoro Nairobi. Ere kaka inyabedo ni seche ma inyo jopiny tichungi ng'ama inyo jopiny no. Omiyo okwamor gi gini ono chanda. Okwamor kode kabisa kenda wakwayo to mara kwa party na mar ODM follow the constitutional processes mundugol nwa Gideon Ochanda. We don't have an MP waonge gi mjumbe bondo. Jodak mabondo no bago ng'anyo ka gikwero jaod bura margi Gideon Ochanda kuom luto mbulu mar siro paro mar chik mar omenda ma higa ni. Nyakoro mogi kaka pile orno ote mari na mar ote machuok menari ade kauchiel nono bende waidore e mbui achiel kachiel yudwa e mbui mar Facebook Ramogi TV waidore kanyo e mbui mar YouTube bende Ramogi TV yudwa X kachiel kod Instagram nyinga Simfroz Okinda jaloko marwa Elizabeth Otieno. Kawachako ni familia mar Rex Kanyike Masai yuago nek mare tok goe lisasi ng'anyo mar kwedo paro mar chik omenda mane obagi nyore boma Nairobi. Anyuola no wacho ni Rex nogo lisasi kod obila mane okorwako lep obila kendo gidwaro mondo nonro makare otim mar mako obila no. Magi duto timore e kinde maduol manono tim mar obila IPOA bende yango ni gisechako timo nonro mar tho mar Rex. Sharon Ong'ao gi mathoth. Ne en lit gi kuyo e kar kano ringre jomotho ma City buore Nairobi. Familia kanyakla kod osiepe nochokore kai mar neno wuodgi mong'ere kaka Rex Kanyike mano chiel gi magina kod obila e kinde ng'anyo mar kwedo paro mar chik mar omenda. Jonyuol ne yango kaka ne giyudo milome mar tho mar wuodgi. Nipigiwa simu mwendo wa saa 1 jana jioni nikaambiwa Wesley ameshutiwa kwa mguu on the left thigh na walimpeleka kwa nearest clinic hapo Archive inajiita Bliss. So kutoka Nyamavila kufika town nilipata yuko. Sikuwa najua kama amekuja kwa kujiunga na waandamanaji sababu alikuwa kazini. So I think ayo after kazi ndiye alikuja kwa hiyo maandamano. Nikafika huko kitu saa 9 hapo. Katulia tu around kufika saa 1 hapo. Sikuwa nimetoka nje. Ndio wife ananipigia simu akinijulisha. Sasa unajua alikuwa anaongea kama simuelewi kitu anasema. Sasa kutamka Rex yuko. Nilikata tu simu, sikuamini yani chenye ananiambia. Rex manochwadi gi magina e bamne. Wachre ni nochwero remo mathoth kapok no ring kode e od thieth ma Nairobi. Kama ne oyange tho mare. Wakati walikuwa wamesimama mahali sikujua ni wapi, hapo tu karibu na Archive.
kulitupwa tear gas. So ile direction walienda kukimbilia, hapo ndio alishutiwa. So wenzake ilibidi wakimbie, sababu pia walikuwa nakimbilia maisha yao. So after au police kutoka, ndio au rafiki moja ndiye alirudi nyuma kuangalia kwaji, akapata amebleed kabisa, akaita rafiki yake. Remember even like telling some karaos over there like niaje, there's somebody here like can overbleed, simtusaidie. So the karao hata response yenye alikuwa analeta, it was like leave him there, sijui why was he coming, unaona, something of a sort. So it was like okay, acha tuangalie venye tunaweza fanya. So like nikapata two of which they like good to Samaritan man, of which walikam kuni help ndo tukadrag tu mwili hadi hapo like usiona. Wuon Rex bendo yango ni tok masira makamano ne ok obedo negi mayot mar kawo ringre wuodgi mar tero e kar kano ringre mar jomotho. Ya kwanza polisi walikuwa wamekubali tunaweza chukua body tukishaandikiwa report venye wamepata. Baadaye wakakuja wakasema bado iko kwa mkuna serikali lazima ikuje hapa city. So hiyo process yote ilikuwa mpaka around saa 6 hapo. So tulikuja tukaweka kijana hapo, kishamweka tukaandikisha kila kitu, tukatuambia tukutane sasa leo saa hii asubuhi. Ndio tunangojea sasa pathologists tuwasaidi wetu na wa serikali. Jotelo kanyakla kod jokedne ratich oganda mano yuore kar kano ringre jomotho ma city mar kuyo kod anyuola oseyo nek mar Rex. Jod bura ma Embakasi East Babu Owino okoyo mondo tim nonro mapiyo mar yango kendo mako obila mano chelo rawerano gi magina. The only crime that Rex committed was to fight for his own rights. The only crime that Rex committed was to fight for the rights of Kenyan citizens, was to ensure that the high cost of living is lowered, was to ensure that the draconian finance bill does not go through. We call upon the National Police Service to exercise sobriety even as they undertake their duties. On behalf of the Council of Governors and the 47 county governments, we send our most sincere condolences to the family and friends of Rex Kanyike. Seche ma familia mar Rex pod rito duoko mar yango kaka wuodgi ne owito ngimane. Duol mar IPOA bende wacho ni gisechako timo nonro mar tho mar Rex, nek misegodo bila. Ringre mar rawera mong'ere gi nying mar Rex Kanyike ma bende nochiel gi magina gi obila e kaunti ma Nairobi e kinde ng'anyo mar kwedo paro mar chik mar omenda nitiere ka e kar kano ringre ma city mantiere buore Nairobi, ka familia ne dwaro mar mondo mi otim nonro makare mar yango obila manochiele gi magina motho. Sharon Ong'aw, Ramogi TV, Nairobi. En wach malit ahinya. Kawadhi nyime ni dwaro koro nitiere mondo gaye mar obila Japheth Koome ogwe tao kendo kawo okang' mager ne obila manochielo gi magina kendo nego achiel kuom jong'anyo Rex Kanyike e ng'anyo manyobago odiochieng' manyoro mar kwedo paro mar chik omenda ma higani. Kweth mar Azimio, riwruok mar Amnesty International kod jokanyo mamoko kwedo teko mathoth ma obila tiyo godo kuom jong'anyo ma bende kwedo paro mar chik mar omenda ma higani. Katendo obila bende okwedi kuom tiyo kod obila maonge kata ma ok orwako lewni moyiedhi e kedo gi jong'anyo. E okang' machielo kendo obila koro imanyo kuom tiyo kod teko mang'eny kuom jong'anyo. Ywaruok e kind obila kod jong'anyo manyo kwedo paro mar chik mar omenda ma higani oweyo ka ji ariyo wito ngimagi kendo ji mamoko mathoth oyudo hinyruok. Ka gigoyo mos ne anyuola manowito nyathigi kod joma nyoyudo hinyruok e ng'anyo, kweth mar Azimio la Umoja owuok oko mar kwedo teko mathoth ma obila tiyo godo kuom jong'anyo ka gidwaro mondo gaye mar obila Japheth Koome ogwe tao. To the Inspector General of Police, we demand that you resign. Koome, we know that you are vicariously liable to the murder with malice aforethought of one Rex. DPP must institute a criminal charge of murder against your person. Azimio kotelnegi kod Kalonzo Musyoka bende dwaro mondo kawo okang' mager ne obila manyochielo gi magina ma ochwo nego rawera ma jahigni 29 Rex Kanyike. To the police officer who murdered Rex, you must surrender yourself before Kenyans catch up with you. We demand that these perpetrators of police brutality be arrested and charged with murder,
before a court of law. Ma en wach mosir kod duol makedo ne ratich oganda Amnesty International, riwruok mar okinde LSK e kind jokanyo mamoko madwaro mondo tend obila owe oro obila ma ok orwako nanga moyiedhi mar obila e kedo gi jong'anyo. Kaluwore kod lipot mar grubegi, ng'anyo manyoro nobagi e kaunti 19 kamoting'o Nyeri, Nakuru, Kisumu, Uasin Gishu, boma ma Eldoret, Isiolo, Kisii, Laikipia, boma ma Nanyuki, Mombasa, Embu, Machakos e kind counties mamoko. Lipodo bende yango ni maok tine ji 350 osemaki, kamoting'o ji 20 Nairobi, Garissa ng'at achiel, Kisumu ji 3, Vihiga ji 4, Narok ji 4, Uasin Gishu ji 70 kod Nakuru ji 2. Jopiny koro kwa mondo go lipot ne Amnesty International ka gineno obila moro amora masando jopiny e kinde ng'anyo. Chenre boma Mabondo ne ochung' kawuono tok jodak bago ng'anyo ka gikwedo jaod bura Mabondo Gideon Ochanda kuom nyoro luto ombulu masiro paro mar chik mar omenda ma higani. Jodago mane nigi ich wang' mokalo noting'o sanduk manyiso luar e paw siasa mar jaod burano ka giwacho ni ok odew ngima jodak ma sub county no. Gidwaro mondo duond buch ODM okaw okang' ne jaod burano kuom ataro mar dwach jopiny mane oyiere kod mar duond burano. Gimedo ni gisekwede kaka jaod bura kendo yango ni mano e tho mare paw siasa ka giwacho ni ok gibiyiere kendo kaka jaod bura. Gima duong' momiyo wabet kaka wuono ni ok wamor gi gima ne otimre National Assembly nyoro ka mbunge marwa mano yiero gi chama miluongo ni ODM, chama ma the party leader is known worldwide to be Raila Amolo Odinga. The Mabondo nyo decide mob ordain to the government of the day. Wawacho ni jopiny omed mnadi usuru manitie mahinyo makarasani majority of Kenyans ok nyal afford 3 meals in a day. Ok nyal madho chai macham lunch madog tiek gi sapa nikech ngima mapek. The government Ochanda nyodogo yie nodogo timna kamano makata wamodho mna pigo kinyi kende. Bill manyo kale no mano nyo kale kaka en Ochanda to kale bill ni ka ok penjo wato wan jopiny wane mane wago kuchego jomwa ma jood gi jogi emo wacho ni rach koro wan kaka johalo won to kara Ochanda ni ne siro gini gi kanye awacho ka tieko ni yani bill no rach kaka johala. Ere kaka inyabedo ni seche ma inyo jopiny tichungi ng'ama inyo jopiny no omiyo ok wamor gi Gideon Ochanda, ok wamor kode kabisa kendo wakwayo to mara kwa party na mar ODM follow the constitutional processes mondo golnwa Gideon Ochanda. We don't have an MP, waonge gi mjumbe Bondo. Rowere mang'anyo e pacho ka kwa moro dogo osom kendo winj malong'o paro mar chik omenda mar higa mar 2024-25 ka jaod bura koro kara jaod bura sayo gini gi ng'anyo ma ok gisomo malong'o kendo winjo gigo manie paro mar chik makamano. Jaod bura Mamasira Eric Wamumbi ma en achiel kuom jaod bura mane osiro paro mar chik makamano wacho ni parono biro kelo ber modhuro ne ochumi ma pacho ka kendo biro miyo gi thuolo mar chopo singo mane gimiyo jopiny. Omedo ni kata dine okwede to pod ne idhi kadhe e okang' mar twak mar ariyo e od bura. Even if I voted no, it would have passed. I voted yes so that these people can get a road, can get irrigation water, can get electricity. I have been given 50 million Kenya shillings by the government to make sure that everyone in Madeira is connected to electricity. So you wanted me to vote no to electricity. You wanted me to vote no to this 35 kilometers road. I have been given 162 million to do irrigation, small community irrigation projects so that these people can depend on irrigation fed farming. So you wanted me to vote no to all those programs that are benefiting my people. I have been given 210 million for NGCDF to make sure I give bursaries, to make sure I construct schools, to make sure I construct chief's office. You wanted me to vote no for all that. These people have agreed with me today that it was right for me to vote yes to that budget. Jotelo mawuok e riwruog siasa mar Kenya Kwanza osiro lwedo kang' margi mar kalo chik omenda ma higa 2024 ma osebed kikwedo kod jopiny kod rowere mag Gen Z. Kane giloso Eldama Ravine, kaunti ma Baringo, jotelo go kotelnegi kod jatend migawo maduong' Musalia Mudavadi
oyango ni piny owacho nyaka yud kaka ginyalo solo suru mar chulo gope kod dongruok mar piny. Jatend kweth mathoth e od bura Kimani Ichung'wa osiemo jotelo manie Kenya Kwanza mane ogombulu mar wito oko chikno kata paro mar chikno kendo jiwo jotelo mondo kik wuond jopiny e wach chik mar omenda. Weche manasir kod jotelo mamoko mane oyuore romono. Nataka tufahamu neno hili. Finance bill ndio msingi wa serikali. Finance bill ndio mizizi ya serikali. Kwa kimataifa, finance bill ikishindwa ama ikiangusha, the net effect kusema ukweli ni kwamba serikali imeng'olewa mamlakani. It is equal to a vote of no confidence in a government. Kwa hivyo mimi nawasihi tu kwamba kama Wakenya, let us be democratic as we are. Let us continue to realize that the best way to reconstruct our economy is for us to generate and create more opportunities for resources at home, and then to be able to then borrow on a limited basis. Na mimi nataka niwatangazie nikiwa hapa, mimi nilipiga yes na niliongoza wabunge 204 wa Kenya kupiga yes. Sababu hii finance bill, nimesikia wale wa Gen Z pia wakiuliza hii finance bill imeletwa na Ruto. Sio Ruto ameleta finance bill, imekuwa tangu tambu. Wadhi nyaka e kaunti ma Homa Bay kama rowere kaunti no bende koro wuok oko mar kwedo paro mar chik mar omenda ma higa ni mane okal e od bura odiochieng' manyoro e somo mare mar 2. Rowere go wacho ni gisiro lwedo rowere wetegi ka giwacho ni mae thuolo ma nyaka piny owacho winj duondgi kaka rowere mosebedo ka neno matek e pacho ka nikech ochumi mar Kenya mani malo. E twak mar giboma Homa Bay, rowere go bende wuok tung' mosuo gi jood bura mane ogoyo ombulu mar siro lwedo paro mar chik makamano. Ka giwacho ni jood bura go onge gi jo Kenya e chunygi. Kuom mano gilando ng'anyo mar tipo e chuny boma Homa Bay tich ariyo juma manyien ka gikwedo go paro mar chik omenda no. Mangima watamore kendo kaka Homa Bay County ka ne pod waling. Lakini wano ka sirikal oduogo ling kendo gido winjo duondwa rowere kaka county ka. Kendo wacho ni next week Tuesday call upon all youths mo Bay County ka rowere king'eni nyathi school indra were mutieko school ja piko ng'ata. Tuesday wadhi endara. Yudo ka mostly majorly youth sani as panao gionge tich. Yudo ka ng'eny gitimo biashara matindo tindo. Yudo ka ng'ato boko tong' e streets and mane kama wane are living. Yudo ka the government is again coming to impose a taxation on imported eggs. So the higher percentage mar tong' michamo Kenya ka bedo imported from Uganda. Koro this one ma weyo wakamarach sana as youths. Sani wawuogo oko kendo ka wawuogo oko mondo karomo 2027 wakawo kura. Ji milion 30 giko ka okura. Bunge cha waloko te. Bunge ka waloko te watiekore gi siasa marachni. Jogi kelo paro mahinyowa. Whatever is happening in the country right now, we are surprised. Even our representatives cannot read from the reactions of the people. It is a very sad state of affairs. I'm so proud of Kaluma, our Honorable MP, Kaluma Opondo, for saying no to the finance bill. And on Tuesday, we are going to riot as Homa Bay Gen Zs, and I'll be the front line of it. Nyakoromogi mano lipot matero wa yemo kongo chenro en mara ng'ichwelo saa 1:10 no ka bende otemolo kanyo ng'ichwelo mandele mwenyewe comedian Wode Kameji Ramogi TV ler anakwedo serikali okang' mamalo kalore gi nega achiel kuom rowere makedo ne ratechgi wan kaka Gen Z wakwedo wachno kendo kwa bidok chien. Mosna baba na Andrew Andele kod mama na Lien Andele kod nyithindo duto ka gin Kameji rokamana inyam Andele Ramogi TV ma juang jaseme wabunge kata oluoro farao to ng'euru ni nam to ni mbeleu gi gecheu mag lweny ang'eyo ni wewi wach mar paro mar chiko mena maiga ni Ramogi TV an ata ginanya kwa ruwa mar Kisumu tiengre bad migawo mar thieth owinjore okaw okang' mapiyo kapok tuo mosiekono olak malach e pacho kae. Kang'eyo ni mano en tuo mane samoro notwak e wi tuo mane nitie kanyo e penj laktar. Ka kamano nyaka Ramogi waringo wadhi duka pod waduogi weche mathoth.
Asewacho ni nyathini toko winja. To sani, oseguro tiende dalani. In a world where faith, fear, sacrifice, and the complexities of father-son relationship collide. The son must choose his path and his own legacy. Watch this emotional and riveting story of Dennis in Where the River Divides. Watch the best content on the go only on Viusasa. Ngozi yako ina glow. Nilijipaka mafuta leo asubuhi nikikam, lakini skin yangu ishaparara and it looks so dull. Sis, see, it's the new Nice and Lovely Lemon Extract Body Lotion. Hiyo ndo secret yangu to a moisturized and bright skin. Usimix. New Nice and Lovely Lemon Lotion, enriched with vitamin C and sunflower seed oil for 48-hour nourishing glow and brighter skin. Try Nice and Lovely Lemon Lotion today. Man, Yakongo is better than Yaku. Unwise man, that is a very bad sign. It's time to strike back. Radiant Spray strikes in seconds for instant kill. Kills all doodles dead. From SC Johnson, a family company. Machiegni kendo Nyakaramogi jaod bura ma Ugenya David Ochieng onyiso jatend piny mondo wek siko ywagore ni jotend migepe sirikande keto nyawe tich to mondo kaw okang' mar thicho gi oko e apis mondo ndik mamoko mani kod oteku mar tich. Owacho magi e kinde mane duond buche mar MDG obago romo mar ndiko jokanyo e kaunti ma Kisumu. Millicent Adhiambo miyo waler. I want to challenge the president today that if you truly believe that some of your cabinet ministers are incompetent, sack them, put in the right people on the government with you. That's what you need to do. Magine owacho e kinde mane ene romo mare mar adek kod jopiny romo mane okelo kanyakla jokanyo mar chama mar MDG 2500 e boma ma Kisumu. Romo no mabende ne oriwore kod chenro mar ndikruok mar oganda kaka jokanyo mar Movement for Democracy and Growth MDG ne okelo jopiny kowuok e sub counties abiro duto ma Kisumu. Jaod bura David Ochieng ne opuoyo okang' mar owere madenore ni Gen Z pachoka osekao ka gichung' motegno mar kwedo paro mar chiki komenda mar 2024-2025 kendo yango ni orwako gi duond bura mar MDG. The young people of this country, I salute you. The young people of this country, we love you. The young people of this country, we believe that you are doing better than we have done, those of us who have come ahead of you. We learned a lesson yesterday, and as David Ochieng, I want to assure you that I will always listen to the voices of the young people. Jatelo no yango ni sani oken seche mowinjore thung jo Kenya kod weche mag budget kaachiel kod paro mar chik omenda to en thuolo mowinjore non mos kaka inyalo res jo Kenya koteno kod nengo ngima kod osuru mamedore piny maru gigo mamedo nyayo dhier pacho kae. We want investors to come in. We want everyone to know that next year, the other year, this is our economic policy. So I want to ask those who are advising on economic matters that we are looking for economic predictability, not economic ping pong. We're looking for economic consolidation, not economic fragmentation. We want our people to feel the economic policy that we have put in place
holding water in their lives. Bende Otielo ni akweda mag dhoudi manyak kotenore kod kaka osebed ka indiko jotelo kod chwalo dongruok pacho kae en achiel kuom midhiero mathiro dongruok marom e dier oganda jo Kenya. Ukabila imeingia nchi yetu hii kama kansa kubwa sana. Ukabila imeingia nchi yetu hii kama ugonjwa ya ukimwi inaua sisi wote. Ukonya bedo Uganda manga moyo telo tungiyoma na kama ai na moyo telo yumiyoma na kama ai. And I'm not afraid to say, look at the cabinet today. Our cabinet has 22 members. Out of the 22 members of the cabinet, 12 are from only 2 regions. Yet we have 41 tribes. You cannot build a country like that. In the last 11 years, we have built around 6,500 kilometers of low-volume steel roads. Out of these 6,000 kilometers of low-volume steel roads, utapata kwamba Central Kenya tuko na 1,800 kilomita ya barabara. Rift Valley 1,700 kilomita ya barabara. Nyanza kilomita 250. Western Kenya kilomita 320. Na tunaishi kwa nchi moja, wote tunalipa tax. Jaod Bura David Ochieng nie kampen mar manyo huma ne duond bura mar MDG koyango mar wuotho e gwenge kod counties duto ma pachoka e chenro mar ndiko jokanyo. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Duol mar Governors okwedo kang' ma migawo mar omenda dwa kawo mar nduso bilion 5 kowuok e wi omenda bilion 400 ma onego chwal ne counties e iko omenda mar 2024-2025. Governors bende dwaro mondo migawo mar thieth one ni gowi mar bilion 8 ma ute thieth mag piny owacho bandho kuom okumba mar thieth mar NHIF ochul kapok otiek chenro mar kagiloso kod ute fwambo to romo mane gibedo godo Jose Duor miwa mathoth. Kagiloso kod ute fwambo tok romo mane gibedo godo kuom seche buora kod migawo mar thieth, Governors kotelnegi kod jakom duol mar Governors Anne Waiguru owacho ni ok gibi yie mondo ma counties bilion 5 kowuok e pok mar bilion 400 monego chwal ne counties e hik omenda manyien, kagiwacho ni kaluwore kod chik, sirikal mamalo e monego winj pek kapo ni rem nitiere e bajeta. We note with concern that the National Treasury intends to reduce the county equitable share by 5 billion from the 400.12 billion allocated in the Division of Revenue. We therefore wish to state unequivocally that the Council rejects this proposal in totality and demand that the National Treasury retains the county equitable share as enumerated in the Division of Revenue Act 2024 after the mediated process. Kaluore kod jakom duol mar Governors mabende en Governor ma Kirinyaga, sirikal mamalo poko chwalo omenda maderom bilion 63.5 ne counties mar dwe mar 5 kod mar 6 e hik omenda marumo bang' ndalo 9, gino mowacho ni osebedo kathiro chenro mag tich e counties. As it is, many counties are struggling to pay salaries because we only received the allocation for April this week, and we are now asking that the allocation for May and for June is disbursed so that we can be able to meet the obligations of providing service delivery, especially in health, and also paying the healthcare workers and the county civil servants who work in the various counties. Eromo mar gima bende no yuor kod jatend migawo mar thieth Susan Nakumicha, duol mar Governors bende dwaro ni gowi mar bilion 8 maute mar thieth mag piny owacho bandho kuom okumba mar thieth mar NHIF ochul kapok otiek chenro mar dar kidhi okumba manyien mar thieth mar SHIF. That the Ministry of Health shall ensure that the 8 billion shillings owed to county facilities by the defunct National Health Insurance Fund will be paid even as we roll into the new SHA fund. To mar mondo mi chenro mag thieth omed dhi mbele yo makare e ute thieth mag piny owacho, Governor Mataraka Nithi mabende en jakom komiti mar thieth ka duol mar Governors bende okwayo sirikal mondo migi omenda mondo gichul godo KEMSA mosebedo ka bandho counties. Recently we were on the spot from the ministry as having not paid debt for KEMSA. It will not be possible to settle those debts for KEMSA unless we get our full disbursement, because we have to make a hard choice between paying debt for KEMSA and paying salaries for the workers who are working in those hospitals. So it is critical for us to get the full disbursement of up to June for us to be able to pay monies that are owed to
KEMSA and other suppliers. Kata kamano, kaunti osingo mariwore kod migao mar thieth e chako chenro mar ndiko jopiny e bwo chenro manyien mar thieth mar Social Health Authority. The Ministry of Health, in collaboration with county governments, shall conduct a public campaign on the rollout of registration of citizens to the Social Health Authority. The county governments and the Ministry of Health shall have continuous engagement to ensure effective implementation of UHC. Joyce Oduor, Ramogi TV, Nairobi. Edo kamana nya Joyce Oduor, pek mar yaw osekelo chandruok ne rowere manyiri kod joma mine kuom thuolo marach. Kaluwore gi lipot mane ogol gi migao mar thieth e odiechieng rito ler e kinde riam, 65% mag nyiri kod mine pacho ka yudo pek e nyiewo taulo mag riam. Ma ibiro e kinde ma piny owacho chano mar medo osuru ne taulogo, gino madhi medo kelo pek mathoth ne mine kod nyiri e pacho ka. Ma lipot molos kod jafwambo kata jofwambo mekwa Efi Nyakidi kod Cynthia Onyango. Jumani duto te rowere osebedo ka ng'anyo ka kwedo paro mar chik mar omenda ka rowere manyiri e ng'anyono kwedo wach medo osuru ne taulo mag ria. We are already burdened by the societal and cultural role that we have been given. Kunyesha is not an economic activity. We will never accept to be taxed like that. E kinde mokalo, ywak osebedo e neno ni nyithindo manyiri oyudo taulo mag ria samo winjore mar geng'o midhiero magikalie ka piny owacho kod jokanyo mamoko osebedo ka chwalo taulogo ne jopuonjre e skunde. Kata kamano, ang'o matimore ne nyithindo manyiri maonge skul to onge nyalo mar yudo taulogo? Pek mar yudo taulo mag ria omiyo nyiri ariyo ma jodak ma Kibra obedo mine ka sagi podi. Kochopo sama manyo pads, okenga nimore yo mayot. Inoni ka onge go, akwayo. Samoro be kikwayo ng'ato dito tuoni. Koro iwinjo ka iwang'. Chako idhi manyo pesa oko mar mondo mi yud pads. To be kikoso, beta kamano. Nikech samoro yudo ka in school. Nyaka baba to nodong' kendo gi mama. Mama lwete en achiel. Onge kaka onya balance wa. Koro na we school. Mondo jok moko go yud kaka mama yud kaka chulo nigi fee. Eka koro gini gidhi e school. Gidong' i wang' dot. Mae e yo mayot mathoth nyiri mapacho ka neno mar yudo taulo mag ria, gino marwako gi e keny momondo, miyo gi mako iye moiw kanyakla kod landruok makute magayaki. Kata kamano, kaka thoth gi fwenyo bang'e, yorni oken mano makonyo kuom kinde malach. Nilitoka kwa nyumba, nilienda nikakaa tao, kwa huko Safora tao, ama chokora huko, nikatoka huko, nikaendanga kazi. Kapatana kijana tukaishi na yeye, nikapata mtoto. Kabla nilisema arudi nyumbani, sikujua kama niko na mimba. Mama kaniambia tu nikae nizae, nikazaa ndio mladi amekuwa mkubwa, lakini mama ananiletea kila kitu. Mimi mwenyewe sina kazi. Kijana alinipea mimba, tuliachana na yeye. Juu hakuwa ananisaidia. Na kupata mimba nilipata juu kupitia hizo period. Unaenda una have na mtu sex ndio upate hata hiyo pesa ya kubuy pads. Kijana hizi kupea pesa kama hujalala nayo. Hivyo ndo wanakuanga mamina hapa kwa mtaa. Kaluwore ni pod gionge nyalo mar nyiewo taulo mag ria, gimanyo lewni magiboyo e kinde magineria, lewni magitiyogo bende kelo negi midhiero e ngimagi. Karka pesa ta maka dhi aluoko ne ng'ato bang'ano miya pesa, to be samoro koka luoko ne to be beta kamano. Kech be kiketo ni dhi kao lewni matindo ko inyalo choko mang'eny di ba jogi. Nikech samoro be dhi kao law, samoro law no lil. Kiketo e biginene mari ti samoro yudo infections. UTI sani ng'eny keche samoro kalure gi chuo magidhi e bende. Then taulo mag ria gi be ka okitigo yo maber to nyaka yud tuo mar duong' ni kono. Bedo ni ria thothne ineno mana ni ting' mar wakeni kata nyiri osekelo akweda. Ka joma chuo ijiwo mondo obed machiegni kod mondegi kanyakla kod nyigi e kindegi. Ng'ama dichuo kia ng'ama dichuo mano paro monge kod ndi. Kora temo mondo chiu pachgi.
nikech most of them wan kod joma osebedo mature in marriage to wan gi joma pod youth. Koro youth koneno rem ng'ama dhako ting'en kata ng'ama rem nyako to nyalo kawo nyako no ng'ama ochido kok ong'e situation ma ng'ano kale en situation matek. Riwruoge mag ji giwegi bende oseketo kenge makare maduoko chien pek mag ria e skunde kod mieche. Okenge gi gin kaka keto alwora makare moting'o pi maler kod kuonde konyruok makare. Wan gi facilities, koso wan gi organization, koso services machiwo gik ma mine dwaro kaka dwarore, like wash facilities. P is very important. Samine no ka joma mine the menstruation. Water is very important. Private toilets also been very important. The children can't give those private toilets. Nyathi ma nyako kodhi ogolo kata sanitary pazodo nikete kanye oluor en gi stigma very important. Koro gik machal kamago onego bed ni ng'iyo. Kwayo ne sirkal kaachiel kod jochiw sir mondo olos chenro manyalo konyogi donjo kuonde tiegruok mondo giyud lony mopogore opogore manyalo konyogi yudo yor yuto makare. Anyalo kwayo sirkal mondo ochornwa gik ria machiegni. Nikech samoro yudo ka ng'ato ochopo sane mar dhi malo, oonge pesa, oonge pads girigo. Timo to gitimo moromondi kendo gitemo. Mak mana ni jok ma gichopo giga lwetgi emok chopnwa. Yudo ni samoro sirkal omi ng'ani odhi oketo kare en owuon. Koro ng'ama ni oko to ok yud kony. Watusaidie tu tupate pads na yani watusaidie tu kama si young mothers sana, watu consider sana, wasikuwa na consider kwa vitu zingine na alafu sisi tunaachwa nje, rate ya young mothers inazidi kuwa juu. Kata bedni okenge modhuro iketo mar gayo lando kute magayaki mako iye moeu kanyakla kod keny momondo e kind rowere, sirkal idwaro mondo owit oko usuru miketo ne mwandu mag ria mondo omi nyiri kod mine duto thuolo kod yot e kinde ni mochuno e ngimagi. Erokamano ahinya Efi kaachiel koda Cynthia. Mano en sigana mayawo wang' kabinde sani piny ochiewo weche mag ria kaachiel koda weche mag nyodo gin mbaka monego jonyuol machuo koda mamine nyaka bed piny koda nyithindgi mondo go mbaka ayanga kaluwore ni onge tiende we nyathini manyako mar mondo mi osandre gi weche ma in iwuon inyalo chiwe kony. Kabende sirkal mana kamano ijiwo mondo kik ket osuru kata kik rid weche mag yudo taulo mag ria. Kopogore koda mano wadhi nyime kama riwruoge mag oganda makedo ne ratiro mag mine dwaro mondo apises ma ichiwe bok mag lowo oket okenge makare mano ni joma mine mantiere kod buche mag lowo winj e yo makare. Gitudo medruok mag ywaruok mag lowo e kaunti ma Migori kod moko kuom ruodhi kod apisas matiyo bad migawo mar lowo ma ochung' ne chiwo bokego. Jojuma kolo wachni matut. E seche ma jokamerwego mag oganda makelo ratrogo mag mine e kaunti ma Migori dhi nyime kod konyo mon liete e manyo ratrogo mag lowo, seyo oketi ni apisas e migawo machiwo bok mag lowo kaachiel kod ruodhi e kaunti ma Migori. The local authorities mondo gikonyi as a woman they need sexual favors. Koro my question is these sexual favors ibotimge nyaka karang'o? Samoro ka miyo ma waseyudo ma waloso godo manitiere gi wach lo en kipenje nang'o motimore odwa goni sigand lo to samoro kodhi kalans ing'ise ni mama mimi sina wakati ya hiyo tieki idwaro ang'o. Wan gi cases mang'eny kata sani an gi case moro mama moro jaiga 70 to chief mangima whole chief omaye lo mowene mana korido matin mokadho gi kuma ode no nitiere kende. E kinde romo mane obagi kod riwruok mar Civil Society Organization Network, romo mane ochope kod oganda mawuok e migepe mopogore opogore ma oting'o kata mago malo, thoth mon liete mantie kod cases mag lo e kaunti ma Migori wacho ni thoth jogo mamayo gi lo nitie kod tudruok kod moko kuom ruodhi kaachiel kod apisas matiyo e migawo malo. Gima wang'eyo ni cases mag land to nyaka land register bed nong'eyo. Koro kisitere kono tiwene iweyo kes ini dogi irita ng'owa chieng' mochiki na ng'owa ni dogi. Ani to wuoka registrar. Nekech onge kaka registrar no sechiwo. Sasa tema ng'ato chiwo title deed. Oketo in record. Ni title deed maka obedo issued to ng'ama kama. Ere kaka ichaki chiwo the same parcel ichaki miego ng'ato mikete title deed nyinge kendo. To nyaka gi sani aneno an gi geno ni mbele ber kendo adhi yudo akina kaka nyathi manyako nikech chiko yie na ni nyathi manyako be nya bedo gi lo e dalagi.
Director mar riwruogno mar Civil Society Organization Network Betty Okero wach ni mon liete kale matek e lwet kuom ruodhi kaachiel kod apisas matiyo e migawo malo. To gisego report ng'ato ng'isi ni en gi obi kata moloyo 10 mosego report to onge gimitimo. Imiyo mineno michande wach lo idhi yudo ni 3/4 te gin chiliete. Higni 26 kane wadak kanyo ka ng'ato nobiro ni en gi title deed mar kanyo manoyudo higni 2 mokalo. Obiro gi jogene magimuko odwano magitong'o nyaka yiende. Gima lit na ni ne gikawo lo kendo sani ogero ot maduong'. To koro kata mabati mane baba wagino ogero godo ot kata mana yiende bene gikawo. Okero wa ni ber ka iketo yore makare mar konyo mine mantie kod keses mag lo mondo giyudi ratichgi. Koro kata jo lands be onego bed gi mesa kata room mamiyo man gi chandruok mar lo dhi go report kachacha. To kose go report kachacha nitiere office ming'ise ni kare dhi kama kata dhi kamano. Ko kamano tabu konyi kama. Tosni osedhi for over 10 years. Makata owadwa notwe in 2013 mana nikech wach lobno. Kaka okang' mar duoko piny keses mag lo masani medore e kaunti ma Migori, jodongo bende koro kon mondo koro bedi okang' manyime mar konyo tieko ywaruok mag lo e kor gwenge. Wang'eyo miyo michando e wach lo ok ni wakia. Wadwaro ni jodongo odonje wach moro mane gitimo mar kelo kwe. Wabeduru gi committees, wabedo gi kangaroo courts. Mwanyalo loso gigi dala. Mwanyalo loso gigi kwa ng'eyo ni mata wuoyo gi wuod ng'ane, ma wuoyo gi ching'ane, ma wuoyo gi min ng'ane. In that case, wan wawegi wadhi neno wich kuot ok wadhi ma ng'ato. Kae to maduong' ahinya, wawekero pesa kaka jodongo makonyo piny. Nyaka sani nitiere mond liete mathoth e kaunti ma Migori mawacho ne gisewuothe apisas mathoth ka gimanyo ratiro mag lo kuom higni maloyo 5 ka nyaka sani geno podonge. George Juma, Ramogi TV, Migori. I'm telling you guys, this new Showmax app is on some next level business. Oh, it's mad. I know, man. All Premier League games live. 308 games on my phone. Good quality. Outstanding. And you can even adjust your data settings. Let's say you're somewhere where the network isn't so good or you're using data bundles. Bro, you can pause, rewind, and press play. So, bro, if you missed a game at the beginning, you can still watch it from the start as long as you tune into that game before it ends. 500 bob a month. How many beers are those? It depends with what you're drinking. Check out the new Showmax app today and get every Premier League game live on your phone for just 500 shillings a month. Shika Showmax, streaming for Africa. Mondo mi ikungo omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Nyakwa Ramogi, Kenya Eratiel. Raila has a space to say what Gima Jakom Dwawacho. The opposition nothing nyake Supreme Court. Ewa batieki. Oliet Nyakwa Ramogi. Jumapil ka Jumapil. Ana chungo mama Ratil kadel war piny. Ka adwani wa discuss kaka Kenya dhi. Winj twak mago Ratil piny. One was gore no opposition. One was gore no opposition 50 years. Mayo kiparka kele wich bar moro. UDA onge kama pose donje. Adwani penje bati. Koso donje kona mane. Sachiel gi nusu tieno. Siasa mar piny Kenya en siasa koso dongruok. Kai kelo ni kod George Bati. Kik bai.
Ai. Ya wachna ni nangono matimre. Idwa wachna wach moro mar meher. Mae gima an adwa wacho ni waya. Awacho ni meher gimoro amora. An gadieri nitiere gimoro ma nyako ni panda. Ma osiepna maber ahinya mowuok e dala mar Punjab, Sarabjit Singh Gill. Amosi kanyo. Sarabjit mara obiro. Awinjo ka Sarabjit ni ka. Chakre kinde mosekalo nyaka e chuny ngima ma pile ka pile. Tiprosa dawa iwacho ne riambo marach kendi dwa hewe kendi riambo moingo dawi. Wuoth kodwa sama wanono sigendni mabeyo mag gwengewa. Ng'e ber kod rach, mor kod kuyo ma ng'ato nyalo yudo e wuodh ngima. Asai mama. Nasikwiri ni okan mama ukicheki lunga gi nyingno ero. Mama nyisi. Riwri kodwa mondo wane sinema mabeyo ahinya ma owinjore wawinj kendo wamorgo. Kendi ng'eno wono sipi mabeyo. Lakini nitie kuma kete mani. Winam Cinema. Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Machiegni paw tuke kama riwruok matayo tuke adhula lig maduong' pacho ka FKF biro sidho Gor Mahia ayanga chieng' Jumapil kaka joloch lig maduong' ma season mar higa 2023-25 e alap ma Kenyatta Stadium Machakos. Kogalo nokawo okombe mar lig season ni kodong' tuke 4 ka tukgi mogik chieng' Jumapil biro bedo kindgi klab mar Bidco United. Ma en okombe mar 21 ne klab mar Gor Mahia lig maduong' ka Captain Philemon Otieno gi jatugo madiere Austin Odhiambo kwayo johera mag Kogalo mondo chop kar romgi chieng' Jumapil. Jonathan McKinstry ma en kocha mar Kogalo biro gweyo tao tok kao lig chieng' Jumapil ka oseketo kokeo rak gi tim maduong' mar Gambia. Kata kamano kwayo jo Kogalo mondo chopi alap ma Machakos kama klab no ibiro miye okombe. The moment tumeingia kwa pitch kuna venye celebrations hazitakuwa venye ziko zimeorganiziwa, so naweza ajituma fans to kwa discipline to celebrate trophy yetu. Unajua tumezoea but tukwetu discipline to celebrate trophy yetu, si wote tunafuraha Kogalo family, yeah, tukwetu discipline. It is our last game and also it is the game that we will be crowned, we will be officially crowned as champions. So I want to urge them to turn up in large numbers, they come and enjoy the game, and after the game they should maintain peace, and also they should this time round I want to urge them at least to give to give us ample time at least to celebrate. We want that color, we want that passion, we want that just energy in the stadium, but also, you know, at the end of the game, you know, these guys, you know, we've got 30 guys there who've worked extremely hard all season, and they want to enjoy it with the fans, but at the same time, you know, being able to enjoy that moment of lifting the trophy on the field and then, you know, sharing it with the fans in the stand. Sachiel daka 40 kelewe giko mar weche manyien mag ang'ichwelo. Kamano kuom kawo thuolo mari mar bedo kodwa e chenro ni wanenre kendo weche manyien mag oyimore. Nyinga Simfrozo Kinda, jaloko marwa en Elizabeth Otieno.